Code driver gari. Either driver mana driver yes. We wasomo te marariyo kata penjo marariyo mabende Wilberforce ne ntiere godo kanyo penjo kae ni ang'o ma giseketo e dero mane giyudo nono after 1 year. Maradek bende wacho kanyo ni weche mag NADCO to gin political PR. Ruto was the prime initiator of NADCO aka BBI mane okodwar. Ojuka wache ang'o mana mapiyo piyo kapok wadhi e twak machielo. Openjo ne waseketi ang'o e 1 year yes, 1 year. Niudo dero ka ni nono. Ne nigi 90 million e dero. Out of 90 ni nentie 90 million. To kara 90 million mano tiende ni dero ne ni nono. 90 million cannot run a country, my good sister. You know it well. Out of 90 million emomi wachanga moto meno wan gusanini. Ni Sirkal manorumo, manotel Handshake government manotel nani. Otieko piny morumo te. Kuma unga nagi otieno mosiep nane. Ne NADCO ne to ne en siasa. Kendo ne gidwaro kombe kaka premier position, go for office of opposition leader, mane Kalonzo gine dwano donje. Koro sani oganda wong'eyo the kind of leaders mane wundore ni representing. Yes. Aya winja ne Patch Michael kachiel kod Ken Nyamolo kotudore kod duoko mabende jopinya ochwalo no kinyi makawuono kapok wadhi e twak machielo. Achak kodi Michael. Erokamano Joyce, one a national television to Ojuka riambo bathwa kamokio. Akeni en wendo Jerusalem, magi musika wacho gi wan wakia kumogolo gi. Wach moro chien kacha Migori. Ojuka wacho ni nyaka rit moni mana ko ulo ringo kore king'iyo ake timo. No. Mano ana gima puka winjo kamoro. Maybe no ki understand. Gimomiyo ne joka wuonwa en ni mondo gwenge ka gwenge mondo ket